Uge sirkal mapacho ka Nancy Gathungu owacho ni paro mar chuga gulu mar yore tudruok kata National Infrastructure Fund ni kare to mana ka okete e yor chik ma kaka achiel kuom yore mag neno ni agulu no ta e yo mar adier kendo chenro duto okete lai mar konyo dino rode mag Mbadi. Efinya kide luwo sigana ne kendo mai report no. Enyim komiti od bura mar omenda, janon buge sirkal Nancy Gathungu ochopo kama oduoke penjo motenore kod piny owacho chuga guch National Infrastructure. Kaluwore gi Gathungu, okang' makamano ni kare to makmana ni nyaka time kaluwore gi chik. Kuom mano, ojiwo jood bura oketo kenge makare mag neno ni agulu no ota e yor adier kendo chenro duto okete lai. The National Infrastructure Fund is for infrastructure. Then it needs to be protected, and there needs to be controls and inbuilt mechanisms to ensure that those funds are protected and are used for the benefits of development and the people. Gathungu kata kamano owacho ni ok oyie gi okang' mar piny owacho mar uso kembe mapacho ka kata keto gi e lwet joket mwandu mar ni mano okang' manyalo miyo piny Kenya kos bedo kod kembe go e kinde mabiro. Paro ma jatend migawo mar omenda Mbadi owito oko kowacho ni obiro konyo piny owacho chwalo dongruok maonge kawo hola moramora. The sale of the assets may also mean that at the point in the future there may be no more assets to sell. In other words, future generations will be overburdened by the current decisions contrary to the principles of public finance and Article 201C on equitable sharing of the burdens and benefits of the use of resources and public borrowing between present and future generations. Bende Gathungu sokolai mar nyiewo kokadhe mbui kowacho ni thoth jonyiewo oseneno pek ahinya to e kinde ma itiyo kode e chano kod loso weche mag orak. On how they are ensuring that the system works or supports delivery of services and delivery of development. Mbadi katika mano ochiwo duoko mare ni laino tiyo makare. This thing is gradually moving. The next financial year, I don't think there will be any excuse on the e-procurement. And I want to request Auditor General to go and audit entities which are not using e-procurement and report that as a violation of the law. I hope they are not giving excuses on behalf of procuring entities. Efinya kidi, Ramogi TV, Nairobi.